And if the Member of Parliament will vote yes, that will be upon him, but not the members of Teso South constituency. When you're making decisions, gentlemen, do you really put about the people who are going to make this? And that you would like the cap of 100,000 to be removed on the vehicle tax. But do you have any reason for that concern? And when you increase the excise duty on mobile banking, it will increase the cost of mobile banking services, and this will hinder small businesses. I don't know in which procedure did you bring the eco levy on all plastics to 150 kilogram per kg. Then you charge the farmer again VAT from 0 to 16 on transporting again this sugar cane. Jo Kenya, mwenyondo kodoka riwruok makanise kanyakla kodwa keini marito kuonde mag lamo ma nyithindo yude tiegruok ka okalo paro mar chik mar 2024 to thuolo mag kony nyalo biro bedo matek mwenyondo koda yudo thieth e ute mag thieth. Read the Finance Bill 2024 be a document that inspires hope and confidence for the future, not the one that breeds despair in the hearts of the people. This part of the additional 150 charge per kg of diaper materials, this one is really going to make life difficult for us young people who are in the childbearing age. As we know, in Nairobi, we have water rationing. This is not an exercise in futility. We will consider due views and try the best we can to balance, even as we want to fund the budget, that there is need to protect Kenyans from increased cost of living. CPRO to have a comment. Giko mar kao pacho ganda kakoro kamit ni biro kao yueyo makende mar jumbe ariyo mar loso lipot mochan pedhi ne od bura tich ariyo manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua yudo grade mar D e tijgi kaluwore gi pach jopiny ma odadhogi gi kambi mar Infotrack. Kata kamano nonrono oketo nyime jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kaka jatelo ma osetiyo maber kendo gi Babu Namwamba mar tuke kod Eliud Owalo mar tudruok. Eric Owenga ntiere kod ler mathoth. Echelo machielo jatend piny Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua nenore e pach jopiny kaka jogo ma orem piny tok nonro machiegni nyiso ni Ruto ni kod kwan atamalo 46 ka jalupne Gachagua to ni kod kwan atamalo 42. Ma en dok piny e mbi margi mar tich ka dwe mar adek Ruto ni kod kwan atamalo 52 ka jalupne Rigathi to ni kod kwan atamalo 48. Kaluwore gi migawo mar Infotrack, alama ma kamano biro kaluwore kod pek mar ngima ma jopiny kale gie sani. Koluwore kod tich mar rais osetiyo maromo nade. Jo Kenya omiye atamalo 46 ma pod en alama mar D. To ne watemo dayo dhogi kendo koluwore e weche mopogore opogore. Migosi Gachagua osetiyo maromo nade. Jo Kenya omiye alama 42 mano gi alama 4 mopogore. Gigo machando oganda kilo gitani migawo mar tuke manimba mar adek ka odong no yudo mar mabet otelo aina Minister Namwamba namba dek kanyo en Eliud Owalo kagi makore kanyo ji adek Sosipan Tuya kod Aden Duale. Nonro mane ong'iyo piny ang'wen kama oting'o bende kaka piny owacho gi jopiny e wi gigo magitimo tich ne jopiny itiyo yo makare kod mulo gigo hiye machando jo Kenya. Nonro no noketo jatend migawo mar Thika Linturi e bot grade mar E kuom tije. Florence Bore, Alice Wahome, Davis Churchill, Thika Linturi. Mago jok ma bet ne omi
piny koluwore kaka giloso kata gitiyo gi keto maino e ng'iyo weche mar Kenya. Seche bende riwruok sirikal tesre noyudo kwan atamalo 47 kirango kaka gisetiyo bad migawo mar doho noyudo kwan atamalo 40 to nen kod kwan atamalo 6 ni migawo mar opposition nigi alama mar migawo mar auchiel ewi mia jobura moting'o Senate kod National Assembly ne alama mar 40. Gisetimo maber ahinya. Kalore kod Infotrack mako piny obi ka jokenya matek weche mag ochumi bende orido ngima tuta e pacho ka. Kata kod okonja Jatend William Ruto mako motegno mare dhiyo ka kelo ochumi. Paro ma kamano okwer mokalo kod riwruoge mag timo nonro e Turka. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi yiero mar UDA kama Kennedy Oya moyier kaka jakom mar UDA Mahobe mayudo ombulu 108 yiero ma kawuono. Silas Jakakimba lemo mar jagoro mar UDA kaunti ma Homa Bay bit mi oler ewi chal mar yiero mar UDA kaunti ma Homa Bay. Mar ang'wen higa ni UDA osebedo kata mar kor gwenge ne jotelo mopogore mabiro tano e kaunti ma Homa Bay kete sembe mag luto ombulu ng'wen mantie kaunti ni kade chungute buchi aboro odiochieng' ma kawuono chenro no ne otieki gi yiero jotelo lemo 20 ma opogore mabiro tayo duond bura mar UDA kaunti ni chenro ma e dog tich mar UDA ma Homa Bay kama kuom kombe manila lemo mar jakom manila Kennedy Buya Rosemary Rumo chama wa kinde mamoko kalemo mar jagoro to ne ochung'e kod Silas Jakakimba Benta Sauke kinde mamoko jakanye board ma ochung'e tayo chenro mag yiero e duond bura mar UDA Alake Dede ma chenro no okoni chenro ma kamano osebedo gi kwe positions that are supposed to be elected. We commenced on at the polling station. We had about 14,300 aspirants. Now at the county level, we have 44 who are vying for the various 20 positions. We have 159 delegates. This exercise has been of any significant incidences. UDA mouse ko ko na chindo mar yiro makamano ko ni lwasi maber mar yiro makamano isemo pesa mar piny ken sai ko UDA ko jotend gi konyo gi nambi madun bun meto ni chungwete na nyene wa migi environment ku ka gi me wa mondo wa gi ma ka kabile ono ka do mo be county ka prok Mike madware chama ni chama katimo yiero be gi kwe kaka nene UDA ka to maduong' moloyo ni wadwaro mondo wadoge kor gwenge mondo wadwar kur ne Dr. William Samoei Ruto makamano chesa gi UDA kaunti Homa Bay Secretary mar party county ng'eyo tich mar general ground giso ni kapo ni Nyasaye yadhi through to kata mane ofisa lo farm kamati e Nairobi apati chairman butiyo na radek na lari bubedo kan be county ski e polling station te pilu na mama ila jaka omiyo UDA okelo apaya manyien modwa luwo apaya maonge koko apaya moloyo dala oloyo ma to the copy yiero ne ok ma iko ne en bank mondo
joloch nikech wabro bedo ni wabedo timo yiero mar kwe kendo UDA biro nyiso joma munyo gi gwerruok gi ketho gik moko ka ni wang' bayudo thuolo mar timo gigo kendo okwe nyiso luor hali abich Ramogi TV Homa Bay. Nengo mar sitima, osuru kod omenda manok ma ichulo ne sekta mar thieth moko kuom midhiero mamedo kwan mar joma tuo ito ngima gi nikech onge mar masinde machulo e ute mag thieth mathur kae. Makaluwore gi report ma ochiw kod riwruok maok mar piny owacho APHRC makone e piny owacho kodwoko piny nengo mar chwalo masinde gi e ute thieth, jopiny nyalo hinyore e higni mabiro. Jafwambo Judith Omondi nitie. Ka bende piny Kenya chwalo masinde mag chwalo muya ne jotuo ma ohewore ki gin ma ok giyudo sir kowuok kuom riwruoge ma ok lure gi lipot mar riwruok mar piny PHC kod kuonde thiedho jotuo ma ohewore pachoka onge kod masinde mag chwalo muya ne jotuo. Thoth man kod masinde gi gin mane sir kowuok kuom riwruoge ma ok mag piny ahinya to e kinde mag midhiero coronavirus. Mfano utapata level 3 ina capacity kufikia level 4. Kwa hivyo zote zina na ile jambo ambalo nafikiri nchi inafaa kuangalia kwamba ikiwa kwa mfano na kwa mmoja ikiwa unapeleka watu hospitals na zile referrals zimejaa, inamaanisha kwamba pale chini pia kuna upungufu wa kushughulikia mambo sio lazima yafike katika referral. Inde mapin ko ne chako zero chenro mafit ma gido ya kuchupo mara alfa kur pradek page work pende ikrusket makare ahita bo sinde mayu mu yani jotuo yani gol riwoni man ngumer ya weti ko ne ngumar suru ni malu wang ken magbati makawti chi ne sistema ke ni ko ni ya kano If you look at the people who are needed to run the value chain in health facilities in the whole country, you need about 169. So 169 out of 120. ushuru zile appliances ni vigumu kuweza kutumisha ama iweze kupatikana katika counties. Kaka moko kwa ikro tenengo mauyo ne koma mi marfite ora kukose ni chokinde ko pili suru iketu masima gifie mayo go epachoka tax exempt, but when it comes to medicines, drugs, I think they are and that makes it a little expensive. I think that's an area that needs to be undertaken so that we see what is it that can be done, except what is it that can be done with those. Inema tu nimewi romarchi misro koma sure pa bodi se market mirango suru biru na logiget Judith Omondi Ramogi TV. Dakan pare koda chiel bang sadek marotieno chenro eno imore wakawa yo macho kata kamano kumno jang dwa med mar paro ni kapok wadhi yweyo koda yiero mar UDA county ma Homa Bay kama Kennedy Obuya makore ndia kom mar UDA county ma Homa Bay jambolo 108 kaero sadek ka ma le mar jagoro mar ma Homa Bay chiel yo sama ko nyako jong maneler ko tenre gi ma county ma Homa Bay madon bura mar UDA wa yo ma kata kamano aneno ka gudo ni kawuone gintie ge second lady kata Rigathi Gachagua ma usi majene gi onyo la Migori county mora neno ka Orniala Mandela majoka ni entiere bala tima Homa Bay kaito wacho ni jatend piny otiyo piny manade nyaka ne jotelo mano kuongo ne telo gimora mora ni malo oxygen be omedi ji bende koro thorumo ibedo kod hinyruok kotendre gi pek mar ngima masani bende koro gineno. Ken Musafi
wacho ni nitiere Nakuru Kap Tembo neno weche geyo makare kata kamano wacho ni oketo wang'e ka koro iketo grade mar jotelo ayanga kendo jopiny mondo korone e yo makare. Pastor George mar Jesus Fellowship kachiel gi Madam Vida mar Nyalkinye Primary School giwacho ni gimoro ahinya gi chenro ni mar oimore kata kamano giwacho ni gin kod geno ni piny owacho biro neno kaka loso kuonde mag thieth mikete chenro mag thieth ne oganda obed makare. Mgi kanyo gi Pastor Elizabeth mar Bungu Glow Church. Neno bende ote kanyo mo orgi Faith Mzomo ka NT Malindi kaka pio sachekin chopone eyo makare kata mag serikali kendo tungni abeona no mag siasa ema makodhoga Nelia Kelo wacho ni Kayole weche gichopo yo makare wacho no wuoro kaka jotelo yudo manadi e penj mano omegi ya wang oganda jo Kenya. Lameko Medo Hawuondo wacho ni entiere kamoro ni Oyani Masai e county ma Migori wacho ni en bende homora ahinya kendo seche kin kaka pile. Anano kanyo ote mo orgi Owino Kamino Molo Mangube wuoro kaka otek manyaka jatend piny machon yuak wacho ni kare yuak ochomo jite kendo ji koro yuak to romre e Kenya kae mane kaka wacho Steve Nyakwaragai kendo wacho ni NTSA Sidindi wacho no seche kin Monica Kum wacho no semolo kaka pile kaeto wacho moro kanyo odwa penjo ni na wapengo serikali kaka achiel kuom oganda ni osuru ma serikali choko okinyi gotieno dhi kanya nikech deber ka gichoko kendo gimedo osuru to oganda jo Kenya ne gigeno kendo ging'eyo kuma osuru ni dhi kata kamano wacho ni oganda dierno ni to osuru ma ichoko dhi kanya wacho ni onge dongruok moro amora moganda nyalo siemo kendo keto e kokgi mondo mi giwach ni jotelo timo mano Monica Kumo. Collins Sabuya kantie Kaya Mbotoli wacho ni embe entie kod luongo ni mtaa kubwa omora ahinya gi chenro. Otis Tinga Oganyo to wacho kanyo ni gin gi Kidwa Davis giduto gi mama Giroza Oganyo gintie Kanjira Karachuonyo mora ahinya kaeto Collins Omondi nyisa kacha ni giyuago yuak ma jatend piny machon lit ne gi ahinya ka jatelo mano otelo ne piny Kenya mano miluor sani koro bende owuok yuak e wang' oganda jo Kenya ko piny wacho mondo mi ong'iye wach no yo makare wayueyo matin ma en oimore kikidhi mabor. Skin. New Geisha Black Soap with activated charcoal to give you soft and glowing skin. New Geisha Black Soap and New Geisha Moringa. In the battle against pests, it's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Kutuma pesa ni free na Equity. Dial *247# from any network to send money to an Equity account for free and save on transaction costs. It's easy. Simply dial *247#, select send money, select other Equity account, enter the receiver's Equity account or Equitel number and send. It's that simple. Save money every day. Dial *247# on any network to send money to Equity for free. Kutuma pesa ni free na Equity. Equity, karibu member. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about your traditional masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Tulikodwa kawayango kichiemo mopogore opogore.
mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo ngima. Rech minyalo chamo kanumu, ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Otonje ka otonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwano mga jwang' chenro eno imore wadhi mbele gi miweche manyien. Menyo dhi nyime ne ringre jolupo 2 mapok oyudi bang' masira manyotimore e nam Lolwe e sub-county Maseme e county ma Kisumu. Yamo mapek nyogoyo yie mar jolupo kendo okelo midhiero ma kamano ma yieno nonimo manyaka sani luoro nitie ni ji 2 owito ngimagi. Jolupo moko 6 to nyotonye masira ma kamano. Chenro mar manyo ringregi ochakore okinyi ma kawuono, kata kamano tend dho wath ma asa to kwayo kony kuom piny owacho eneo ne oyudgi. Anyuola mag jolupo go 2 go bende koro ogo tach e dho wadhno kaluwore kod chik luwo ni nyaka gibed kanyo mayud ringrego. Yamo noloko yamo ma wuok yo kindu koni, to moro chako diyo loko koni apoya. Kwa yamo loko kocha notamo madhar control yie ma madhar oginene machine tame control mo lose control mano momiyo yie nolokore ataro kama endi monyumo wapi mon kaka nwa survive Nyasaye manonge ka survive. Kani gigo kinyi ipoya gi wach ni jaduong' odong' e nam nokawa gi buok mapenjo ni nyithindo gi ada muonyo gi kosa da timo gi nade to kuma da ter gi be onge ane mano weya kodgi to mae taya mane ni dala wa mani wang'eyo ni wan gi ebo governor wa ma en Peter Anyang' Nyong'o, wang'eyo ni wan gi mbunge wa mwahero Dr. James Nyikal, wang'eyo ni wan gi MCA wa ma en Ajumbo. Wakwayo uni kamora mora ma uwinja wuoguru oko mondo ukonywa. Nyo yudore ni joma nodhi nam life jacket ne nie yie tok ne girwako. Kora kwayo jonamwa Masat Beach ni komi life jacket to rwak life jacket mondo weche mag tho mag beach gi kik yudre yie mora mora. Obila boma ma Kisumu odione achich moro ma itudo kod ohand uso simbe ong'we yamo ma okwal e bus park ma Kisumu. Moingo simbe 50 ma obila chich ni nokwal noyudi e dukano seche mano obila omonje. Tendo obila chich ni jago no osebedo kaka osimbe ma okwal kendo uso ne oganda ma Kisumu. Olone tesendo obila ma Kisumu Central kakoro hirito tere doho. Simu bedo trace gi gimiluongo ni email, to email no ka gibiro to gikete kompyuta manie tokani to luoko, koro simbi no kata idware ok nyal yudi. Nitie jakuo kama sugu miluongo ni Mrefu, nyinge machielo kabiwacho, ng'ani mosebedo ka simu ma jokwe kwalo ne tikelo neka. To jokwego be protect ma kapo nono police obiro to gin ready for anything. But kawuono jopiny okonyowa, mwaingo gi giteko gi jokwenego, mwamake, mwayudo simu 40 gi gik miloso go simu matindo tindo, gi mfuke mag simu mang'eny kabisa manie toka ka, manyiso ni kara simbe ji mang'eny kabisa osekwal kalure gi mfuke mantie toka gi. Koro gimamedo kwayo ni wan kaka polise wa jomatin, ok wanyal bet kamora mora, to yieuru mondo ukonywa mondo wan be wakonyu mondo ji odag gi kwe Kisumu ka. Piny owacho ma kaunti ya Migori osechako timo pedha ne jotije ma ichich ni nitiere kod oboke ma bandia mag somo. Pedha ma kamano geto jotije ma kwan gi romo 290 ma sirikal koro ng'iyo nonro magi. Jafwambo marwa Joe Juma nitiere kod ler koya kaunti ma Migori.
Apedha ni mabende ne ochake juma achiel mokalo kendo nyaka sani kwan jotije bura mosiangi ne nitie kod obok mag somo bandia osido barupegi oweyo ka jotijegi mag kaunti ma Migori koro nitie kod kibaji mokalo. Lipot yango ni jotije mag piny owacho mag kaunti ma Migori maro 93 mano seyudi ni nitie kod obok mag somo bandia osido barua makodwa mondo koro gichopie nyim board ma ndiko jotije kaunti ma Migori mondo gichiw ler ewi obokgi mag somo. Jagoro mar piny owacho mar kaunti ma Migori Oscar Limo yango ni nadieri ne gidhi nyime kod kawo okang' mar chik ni jotijego mag kaunti ma Migori mantie kod obok mag somo mabandia. After preliminary check of KCPE and KCSE certificates, we did find 93 confirmed cases of certificates that Kenya National Examination Council did confirm were forged. So we began the process of taking disciplinary action and against those employees, and there's a wide range of actions that could be taken, including criminal culpability on their part for forging official documents. Report man non jotije ma kaunti ma Migori mane otim kod duolno ma ong'ere kaka Human Resource Management Institute e lo piny owacho mar kaunti ma Migori kaachiel kod nondono mabeyo ne otim kod piny owacho mar kaunti ma Migori ne oyango ni jotije kaunti mar 93 nitiere kod obok mag somo bandia e mago mag primary kaachiel kod secondary. If those employees are indeed found to have to be guilty of that offense, we will ease them out of the public service, and that will further ease the burden on the wage bill. Jotije ma kaunti mar 197 bende pod inono obok gi mag kuondego mag tiegruok ma bende nitiere kod chich mathoth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Apisi majatend piny Malawi hoyango ni ndek lweny mayangore no tingo jalupne Saulos Chilima kachiel kod jamoko maromo 9 pok oyangore kama nitiere. Mainto ka ndege no ne okopiyo kinyi makawuono kaka ne igeno. Yangore ni bad migamo chung'ne wuodhe mag ndeke pinyno setemo yore mag manyo kama ndege no nyalo bedo ni nodhie to onge duoko magiseyudo nyaka sane. Ndege no nowuok e boma ma Lilongwe kar saa 3:17 kinyi makawuono ka odhi e paw ndeke maduong' ma Mazuzu e pinyno kama ne owinjore opie saa 4:02. Kata kamano ne okopiyo. Piny owacho ma kaunti ma Kisumu wuoyo oko komiti matao chenro mag chiro Kibuye kendo chungo koda ka yiero mano winjo bage mar jotend chiro no. Manager mar boma ma Kisumu Balawanga ema ogolo lendo no kowacho ni yiero mar chiro no koro chungi nyaka kinde ma okong'e. Wacho ni okang' ma kamano en mar keto chenro mopie e chenro no. Owacho ni kuom thuolo mar higa achiel chiro no osebedo gi ng'ikruok kaluwore gi ywaruok madhi nyime mar telo e kinde kweth mantie kanyo. Abala wacho ni lokruoge ma otimgo obiro kaluwore gi lalruok ma obedo e kind jokanyo duto kod ka gavana ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o. Manager no wacho ni gigeto keto lai makare ne ohala e chiro ma Kibuye. Mama Rachel Ruto ma en mino jatend piny Kenya William Ruto notelo nyasi mar yawo dag mbui ma otisi ni Jitume Digital Hub e skul nyiri ma Butere Girls e kaunti ma Kakamega. Mama Rachel ma bende ne osomo e skul no e higni machon ojiwo jopuonjre mondo omi omak motegno chenro mag lony manyasani e sombgi. Tend migawo mar tudruok Eliud Owalo korka kore to wacho ni nyaka sani giseyawo Jitume Digital Hub e skunde ma kwan gi romo 203 kendo jopuonjre ma kwan gi ohewo 4,000 oseyudo tiegruok. It will enable you to learn and enhance your computer skills for general knowledge
or for those who will take computer studies as an examinable course. This hub will also spare your parents the resources they would have spent on computer course fees when you complete school. The full implementation of the Jitume Digital Hubs project will spur a wave of digital jobs across the nation. As our president says, finya computer, upate dollar. In the not too distant future, if we pursue this journey to a logical conclusion and go the full hog, we should be able, while leveraging on technology, to sort out the fundamental unemployment challenges that we have been facing in this country. I see the great future that we have with the digital development, the economy. As I stand here today, I'm a judge, but I can tell you that I'm on duty. With being on duty because of the digital economy, I'm able to be here and attend to this platform, and at the same time check into my system on my phone. Jopiny ma Baringo South manong'ere kod pith jamni oloko kwano kendo koro gidonje pur kaka yor thiro mahundu mag kuo jamni ma osebedo midhiero ne jodak makono kuom ndalo modhuro. Gikoni pur masani omiyo gigeno mar riembo kech kendo bedo kod chiemo moromo. George Batin tiere kod ler mathoth. Gode makoro kono maidore gweng' makasiela I Baringo South. Jopiny ochodore mar chwero luya. Bang' fwenyo ni mwandu nielo, kuom higi achiel mokalo jomadongo kod jomatindo sani omako kwer gi lwetgi ariyo, kendo giloko ng'egi ne pith mar jamni ma osekelo kuo kod monj ne jopiny. Pur sani omiyo ka irango gweng'ni gi chien to nitie geno mar yieng'o. Mang'ombe sasa inatuletea shida juu hii watu wanatakanga ng'ombe ama mtu. Sasa tumeona heri tulime kama serikali watatusupport, tulime hii mashamba, watatengenezea hata maji ikuja kwa mashamba, watengeneze kitu kama irrigation. Tunapanda mahindi, marakwe saa yote ile chakula tunatengeneza hapa, sababu tukijaribu kupanda kitunguu maji ni kidogo, nahitaji maji mingi. Kaluwore ni weche mag pur makao yiengore kuom pi mawuok e aora, jodak okunyo kuonde ma pi luwo kadhi e puothegi malach margi romo eka 150 kendo gigeno keyo mogundho. Kata obedo ni gin kod geno mar yudo keyo kamano, jodak ywego kethruok mag apeyni materogi e chiro ma Marigat kod Kabal ka kethruok mar apeyni bende gikoni ma oserocho weche mag arita e gwenge makono. Ukiweka mambo ya barabara ikuwe salama, tuna uhakika ya kwamba hata uchumi ya nchi hii itaweza kuimarika. Lakini bila barabara hakutakuwa na ile matarajio kubwa katika mambo ya food security na mambo mengine. Hata waleta hapa amrap za askari, walete nini kwa wingi, itafuata hii barabara gani? Sababu hata jangili anajua itatokea tu hii barabara ifike Kabindasu na itavuka upande ule mwingine, na hao wataishi upande ule mwingine. Sasa hizo milima zote zibomolewe ziko na barabara. Kaluwore kod loko paro kendo mako kwer gi lwetgi ariyo, jodak makane kod chirni jiwo weche mag pur biro gologi achiedh nade mar ochok mar arita ma osekel kod jokwe jamni e gwenge ma nyandwat mar Hoho mar Okak kuom higni modhuro. George Bati, Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni changi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie,
weche ne dong' matho. Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho wachne to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mugia jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Wange mago mag tuke wachogi kaunti ma Siaya kama gedo mar alap tuke ma Siaya nochaki dwe mar 11 higa 2018 e bwo tend governor machon ma kaunti no Cornel Amoth Rasanga kendo ne igeno ni na idhi tieke e bwo dweche 10 mano onego bed ni rumo e dwe mar 9 higa mar 2019. Kata kamano Nyakwaro Mgajuang en gedo ma pod dhi nyime higni 5 nyaka ne chake ka singo osebed ka ichiwo kinde ka kinde mar thuolo ma onego bed ni otieko e chenro ma kama. Manyaka sani osemuoyo chiegni milion 488. Reporter marwa kaunti ma Siaya George Amolo notimo limbe alabno ma Siaya ma tich pod dhi nyime kendo koro temo fuononwa mondo mi wang'eni to en karang'o hie magedo mar paw tuke no ibiro tiekie. Gedo mar alap mar tuke ma Siaya osekawo higni buora ka nyaka sani tich pod dhi nyime pawni ma orak mar gedo mare nochwe kogno e kind piny owacho ma Siaya County gi kambi gedo mar China Jiangsu e dwe mar 11 higa 2018. Tijni nochaki jumbe 2 bang' chuo kogno e orak ma kamano ka geno ne nitie ni ne en gedo mane dhi kawo dweche 10 kata jumbe 44 kende. Nyaka sani en higni 5 nyaka ne chak gedo mar paw tuke ni mabiro ting'o johera mag tuke ma ok tin ne 20,000 to tich pod dhi nyime kendo funde odich koni gi kocha ka koro ni to tend piny owacho ma Siaya County kokalo e bad migawo mar tuke wacho ni wang' ni to koro gitieke mak mana ni penjo en ni to bende gedo ni biro rumo kako chan. Stadium okayo rumo. Kunyalo rango tok achien kanyo gimodong' kae en mana pidho lume ma koro dong' ka maduong' ma bende wageno kosepidhi to bang' dweche 2 ka ng'eny kabisa to lum oromo aroma kuri nyalo mana gweye opira. To kar ng'wech ma kisungu luongo ni athletics track en wadwan mondo onyone erinyone sani kosetiek nyone to bende wasechako rwadho smiti warwadho smiti ewi maram kwasedino maram no gi smiti to ai wabiro kelo carpet ma kisungu luongo ni tartan. Riwruok matayo tuke mag adhula e pinje Afrika kaachiel gi mano matayo tuke e piny mangima ni kod rang'iny ma gidwaro ni gerie pewe duto te mag adhula kama onywando nyaka kombe ma johera mag tuke betie, rangach mar ng'ado tiko, alap owuon onego bed gi lach ma idwaro, unde loko lewni bende onego bedie ma ok tin 4, chiel mar kidi onego ger moluoro alap, kateni bende onego bedie, kendo koro director mar tuke kaunti ma Siaya lero ni alabni ka otieki gedo mare to biro bedo e rang'iny moluwore gi dwaro to kod chike mag riwruok mochung' ne weche mag adhula e piny mangima FIFA. Opime minyalo tuke miluongo gi dho kisungu ni international. Kech bor mare dhi bedo mita 105 to ariwa mare bedo mita 68. Pap mar ng'wech be wadhi keto lanes 8. Be lane ma standard machiel lane ka lane en mita 1.22. Mane international standard machiko yie. To komoriere ni rieruok ma mbele kani
be iloso moromo nyaka ng'wech moro nitie mabor miluongo ni 110 meters hurdles. Koro nitie kar 100, nitie kar 10 or 110 meters. Toke kocha be nitie kamoriere miluongo ni back straight. Oko ma back straight kanyo be wadhi kete kar tugo mar dum midume lowo miluongo ni long jump kod nyawadgi migo step ariyo baste kidum miluongo ni triple jump. To tung kuonde mineno kichweyogo be dhi kete kuonde mag tuke moko mag ng'wech lakini mitimo ka jochung' kaka diro kidi, diro san iloso ni kuonde gi mabeyo kanyo kod ng'wech bende mar luongo ni ng'wech ajuok. Ng'wech miloro pap ndalo 7 gi nus ichikruok ilwari pi kendo ringo kikalo hurdles makar pino be iloso chien kacha. En tich ka joka biye ka ng'ato bando bad sati kendo gimulo gik moko koni gi kocha, to ng'ato nyalo penjo ni kara en ang'o mosemiyo gedo mar paw tuke ni okawo higni mathoth kamae. Kano ochakore 2019 to koth nochwe kabisa. To jomong'e siaya maber stadium ni ne ponga mandalo moko nomany mana contractor moro mondo temo barie pi. To pigno ne muomo ma onge gima ne nyalo timie. Mar ariyo ka watiekre go makoro wawae koth wadwan mondo watiek koth wachak tiyo ka waparo dwe mar achiel dwe mar ariyo 2020 nyalo bet maber to korona ochopo dwe mar adek. Kata kamano gavana Masia James Orengo lero ni gedo mar alabni ogik rumo kendo ibiro chako tiyo kode ayanga e dwe mar 8 higa ni. Our hope is that by middle of August the stadium will be ready for use. Giesani koro wang duto te ni kuom gavana Masia James Orengo kachiel gi piny owacho mare mar neno ni to biro chopo singo mare koso oyo e kind dweche 3 modong'gi. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. Bang' goyo okang' machielo kendo keto tiendgi achiel e tuke mag pinje duto ma ibiro bagi dwe mar 10 gani e piny mar Dominican Republic, tim mar Junior Starlet biro donjo orak ma onge yweyo. Tim no mano loyo tim mar Burundi gonde 3-0 e tielo mokwongo mag tuke manyo otiko mar tugo tuke pinje duto nomulo pacho ka kowuok e piny mar Ethiopia kendo rwakgi gi jodito e migawo mar weche tuke. Ponone Kenya oyudo loch mora kata mana amodhi e tielo mar 2 mibago chieng' Jumapil lap ma Ulinzi Complex. Junior Starlets biro ng'ado tiko kendo bedo tim mokwongo wuok pacho ka donje tuke mag pinje duto. Sirikal osingo mar dhi nyime gi siro nyithindo manyiri. Tufike mpaka World Cup na huko hivyo tukienda World Cup hatuendi kuparticipate venye wamesema, tunaenda kuhakikisha tumekuwa top 3. It's either number 1, 2 or 3 to make our country proud. So the girls are prepared to make sure we finish well. So we will encourage them, we will keep working for the 5 days we have, and then hopefully we get a positive result that will make the country proud and our families proud. So you see a lot of these girls, we have invested in them and they're demonstrating that that investment can pay. And so for me is to just tell Kenyans to trust the process. Trust the process. The process of identifying, nurture and monetize our talent is real. And if we do that, we can compete with anybody across the world. Kenya no chako gi loch mar points 3-0 e tuke mag Abasidi mokelo kanyakla jotugo mawuok e piny mar Afrika mideno ni Billie Jean Cup madhi nyime e Halap ma Nairobi Club. E tugo mokwongo jatugo Wanjala Cynthia nolo jatugo mawuok e piny mar Mauritius Chan Kwai 3-3 gi 1 kendo miyo Kenya loch mokwongo. Angela Kutoi noloyo Jeso Tejaswini e tugo mar 2 kendo loyo 6-0 gi 6 e tugo mar jotugo 1 koni gi koni. E tugo mar jotugo 2 koni gi koni jo Kenya Mwaros leader gi Alicia Owegi noyudo loch mar 6-1 gi 6-1. And I just went out there to play my game and just be aggressive on the points and try to stay on the lead and not to give her any advantage and just try to be on top of the game. And I feel like it worked pretty well and just trying to be aggressive on my shots and it was pretty good. But we kept our mentality that we need to work together, build together so that like we're playing as a team so that in the matches we play good and try and do our best to reach our goals.
Gikanye mwatege chendo maro yimore nyakora mgajwangero kamano kuom ketera Mogi TV Eva Min Macklin wachoni entie Nakuru wachoni familia ne mar Kennedy Kodan o witongima gien na masat mayudreseme wachono oro kuyo kod hotema kuyo ne oganda go familia go wachoni en gima lit ni wuok edhi manyo to iduogo ka koro bawe moting'e wachoni may their souls rest in peace mano ote mar Eva Min Jacqueline wan bende wago mos ne anyuola kendo en geno marwa ni bro yud ringre jogo Murino Jode kantie Naivasha Tony Clement bende wachoni entiere Migori osekete mana kaera Mogi TV nyaka ne wachaki nyaka sechegi bende aneno kanyo ote mana mochwal gi Simon Ongwe kantie Siaya wachone Governor Masiao ne ni mondo mi otieka wach mar gedo mar stadium mantiere Siano wachoni ganario ga paga buro beto chwalore matin nyaka kawuono higni madhi auchiel okwane mondo to neni otieke yo makare kaka owinjore. Nelly Obunga kantie Imbo Majengo aneni kacha kaito John Odongo kantie Kangeso Village wuod Min Maureen aneni kacha in bende John William wachoni weche gichopo ne yo makare entiere Lego Gulu gin kanyo gi familia majodolo DC wachoni nyaka jatend piny machon ywagore ni sirikal mapacho kaluwore kod weche mag osara opinjore to koro wan kaka jok man piny to dang mayuag marom nade ngima ordo ne ji tejo thurwa wachoni en John Te wuod Nyabos mar Alego Agulu. Georgia Dewa wachoni entie Dandora Leni Achieng wachoni weche gichopo ni makare entie Kibra County ma Nairobi Kaino Morin bende ojode kanyo kendo Morris Smith Odongo kantie Rongai wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro wachoni afwane George Bati kine bedi kaote chendo maro yimore otie na nubedi kode eno bende ote kanyo mar Lamek Omedo Awuondo kaeto bende aneno ote mo ora gi John Omosh Pele Kabari wachoni en Siaya Kababa Francis Osolo bende wachoni en bende entie kodwa kata kamano wachoni chal ni ntiere omenda mosebedo kaja tano yod lakini en omenda matin kwa hataro mar chike mapachuka oidho Tony wacho kanyo ni Nyakach Caleb Ogura okawo mos kaeto wacho ne giduto gin Mogi TV kagintie gi Jobomas. Kevin Oruto to wacho kanyo ni en Pastor Kevin mar Orembe Roho Maler Chacho Yugis Kotieno wacho ni weche gichopo ne maler lakini wacho ni Kenya teko wada wala mana Nyasaye mondo mi koro konyo gana jo Kenya. Benta Charles kantie Kari Nairobi kamano kuom keto Mogi TV Fei Nyaro Kinyo bende wacho ni Rodi Kopanya ka gin kanyo gi wuon gi Patrick Juma kod owadgi kod Jao de Jojo Dero gin kanyo iluongo ni Kogwe Pacho omora ahinya gi weche gi Achiando Sam live from 001 na Jeremiah Genya bende wacho no mora ahinya gi chenro Ojok jako kuro to wacho gimoro kacho ni entiere kodwa kata kamano usuru oromo koro gana jo Kenya wacho ni entiere Awendo sub county Migori county Edith Wise to wacho kanyo ni en bende oseyuro Martins Nyakwaro Low kantiere Asembo Ndori aneni kacha in bende kaeto Mekta Haoko kantie Mlolongo maneboma ma county Mama Chakos Engineer Ben Maina wacho ni onego sirikand Ruto ome jatan piny machon ratich nikech mano odhi ataro mar chike mapachuka tamruok chiwo ratiro mar jatan piny machon odhi ataro mar chike mathurkae Mzee Omanga bende wacho ni Lwanda Nyamasare Omolo Martha Ochieng kantie Bongo Village mano Awendo sub county embe entie kodwa Nyakora Mkajwang' yie nawe gi kanyo nikech saa kata kamano pod ntiere chenro mabende biro miyo Medikete mar Kaera Mogi TV wasebedo gi jaloko mar Belinda Dhiambo loti mokonyo wacho ni weche gi Nyakora Mkajwang' Aresia ya Homa Bay Migori wagoni kamano kuom keto Mogi TV kabende newsroom kanyo kotene kanyo gi Ken Munga gi Jay Bonyo aduto wagoni kamano wasebedo kanyo gi wuod Mwalimu Hilary mano Philip Ochieng gi Lange kae kabende giwacho ni onindo maber nyinga Lydia Okeyo tino makare